Kausuri nyakora mogi eni mane en jaod bura marangwe Jojo Nero koni onge winjruok ma duond bura mar ODM biro bedo godo gi duond buche mamoko kaponi gibiro rem tieko pogruok masani temo nyiedhore e kind jotend duond burano. Oner ma oloso Mombasa e romo mane obago gi jorangwe modak Mombasa koni tend luo kotelgi kod ker Odungi Randa onego bag twak gi tend duond buch ODM kotelgi kod Oburu Oginga kod jotelo mamoko mar gayo pogruok manyiedhore e ODM to chutho e kindo nagi. Magi owacho ka tend jorangwe modak Mombasa to siro lek mare mar dwaro kom tend od bura marangwe yiero magana 2027. Jaduong' ker Odungi Randa wacho kane wan e piny luo Migori oluong jotelo adek go, oluong jatend duol man Nyikal Mshima Maseme, to luong Gladys Wanga, to luong party leader Oburu Oginga, to gibed piny gihakikisha ni chama ni okungo tegno e piny luo. Kose tegno to jok mosebedo ka ungo walwedo ka biro bedo gi thuolo maber mar ungo walwedo. Sani ok esa miriembo ji e chama. Sani sami rwako ji mang'eny mondo donj ang'o e chama. To niko pi wacho ni joluo bende joma riek. Rieko wanimo mondo nego ne sani. Mondo ng'eni kata ka jakom onge to pod wanyalo unite kaka joka ng'at.